Ruto yande oketo koke paro mar chik mar pesa magikone koro bedo chik mar pesa nyakwan Gajwang' matinde niso bedo ka kelo weche mathoth mokalo e kweth mag ji mopogore opogore. Do bende yande ochungo keto e tim chenro mar chik mar pesa e pacho kato. Mopogore kod mano, duol mar SRC yande olieko meto mar osara ne jatend piny Kenya, jalupne kod apisa marito mag sirkal kod jotich mag sirkal kane oloso chieng' tich abich juma mokalo chien. Jatend piny Kenya migosi Dr. William Ruto ne oicho telo mar SRC kawacho ni opara magiluwo mar medo jotich madito mane ngas mamalo state officers osara ok en maber nikech uchumi mar piny Kenya pod nyap mokalo. Nyalo bedo ni jatend piny Kenya donjore tije mag migepe ma katiba omiyo thuolo mar chung' kar kendgi koso nade. Mae penjo ma oganda mang'eny koro penjore. Winjani kaka jatend piny Kenya ne oloso. The state officers, myself, my deputy, ministers, PSS, na wale wadosi wengine wa bunge, na wale wengine, sisi mambo yetu tungoje. Tafadhali. Hiyo mshahara itakwama hapo. Mimi nimeona watu wanasema mshahara ya kuna watu fulani, hapana. Hiyo mshahara ingoje hapo. Remember that we are in the process of public participation. The president has a role as well in terms of giving the commission his views, his feedback. So can an individual say, I don't want to take a pay? Now remember, we must also separate a role and a specific state officer. So we set pay for a job. We don't set pay for an individual. Out of that 22.6 billion, the amount that is allocated to state officers is 574 million. Jatije mar SRC kaloso kosero okang' ma negikao mar lieko meto mar osara ne apisa marito mag piny owacho kaachiel kod mag jotich mag sirkal. Fred, nyalo bedo jatend piny ne oneno ka gima odonjore kod ting' mar SRC nikech owuoyo giko juma mokalo chien tarik 1 chieng' ngeso SRC nigi presa margi mar siro godo okang' mane giliekono. Victor, gimoro dwe 1.5 mokalo oboke mar Nation kama Roslyn ogoye tach. Okadwa wacho ni macha ne lwet Roslyn. Okanyalo wacho kamano. Okanyalo wacho kamano. Lakini oboke ng'eni koro ka nitie kaka koro wawuoyo ni en war kaka wanene. Koro ko wacho Nation to en mar Nation to nikech nitiere reporters, nitiere editors, oting'o ji mang'eny. Ne ondiko mo otemo penjo ni to tend piny owacho mar William Ruto ni en one man show. Yani en gir ng'at achiel. En gita mar ng'at achiel ema goye thumni gimoro amora. To kana neno sama ne ochung' jumokalo ka owacho ni o direct SRC asechiko SRC mondo kik med osara mar jodito to med mar jok ma pengi kochakore tarik 1. Bang'e no chieng' tarik 2 njana wuoye gachiel bende kuom jok matiyo e sirkal ta penje no wach ni medo gicha. Bentir gima no osemedu. To kona ni onge gima no neno. Chalo gima ne en wacha. To no wacho ni medeting'no. William Ruto kaka president onge gi ratiro mar tayo SRC kata mar siemo ne gimo nego bene gi tim. SRC en achiel kuom constitutional commissions mantiere katiba. Tiende no nego bedni gitimo evaluation mar gima independent maging'iyo to ng'at mane monego bedni nwang'o osara moromo kode. To sama o direct gini tiende ni koro ene mochalo ng'at machiko gima timore jikon. Taparo ni osebedo gi tendency machalo kama nikech king'iyo kuonde mang'eny ineno kotemo ka ng'at maso e lwete. Makmana ni nyako ng'eni lwete kata bor kati wacho ni sirkal bade bor to bade bor magik nade. Kech samoro badi nyalo bedo mabor to badi bedo mabor ma badi dhi sok wang' ng'ato. Kurmae aparo ni William Ruto eka pokotiko higa koro aparo ni mai gin gik mapod otemo ng'iyo godo. Itemo wacho ni wachako ng'e kite koro. No kanyalo wache kamano to odwa chalo gi gimi wacho no. Odwa chalo gi gimi wacho no. Tiende ni ing'eni sama ng'ato nwang'o power kata ke yudo teko to pod ntiere hilo
gi siso mang'eny momi ineno kata nyaroya sama onyuol tineno ka samoro pod onyalo ringo kocherore e dala makata odonje e kisima onjejni makata oringo modonje e kisima kata odonje e bugo to konene ke teko mar power no ntiere ga samoro jaidh gaji makata kineno ka gimoro timore tineno mana no nego beni wache gini ang'o mamiya wacho ma Victor kapod aweyo ne jowetewa mondo go pachgi SRC bende chalo gima bagni moko ng'eyo kuma dhiye gi kuma giaye sirkand ni onge policy e weche mag omenda gima miya wacho kama en niya ere kaka SRC wacho ni gimedo omenda kata salaries mag jogo making'iyo to nie lemo mamalo oting'o judges oting'o state officers e seche ma sirkand ni wacho ni gionge pesa magimedo jok madongo gi to noya kanye sama William bende wacho no direct SRC mondo medo sara mar joma ni piny to gisewacho ni omenda mantiere okoromo ere kaka idhi medo salary ni to bech mafuta bende medo sechego itemo penjori niya omenda mimedo ni timedo ne ji usuru dak ni tigo mondo mi kik imedo usuru komachielo ere tiende ochalo ng'at mamiye gi konchiel to golo gi komachielo kama ni wacho ineno ka jotich mag piny owacho ne jo wuok oko ka gitemo mondo mi gipingi meto mar ushuru mantiere to komachielo chalo ng'ama wacho ni yiuro yie imedo to momedo gichemo duogo ng'wenyo gi lwete komachielo kora paro ni piny owacho onego bed mi luoro commissions mantiere maka gin SRC independent commissions mondo mi gitim gik ma onego bed gitimo nekech kopo no timo magi SRC to ere gima biro mone timo mae gi IEBC ere gima biro mone timo mae gombudsman ere gima biro mone timo mae gi NCIC to gi commissions mamoko mantiere mondo mi ka commissions okelo report mare to nego bini gima biro kaluore gi survey magitimo maginwango ni kaluore gi pek man gima meto mar osara en gima koro meno onego bini timore maluet ker okodhi odonje to gima no temo gima no temo goya gi paro ni ker kata president seche moko ntiere kaka ginyalo timo gik moko e tok pasia makmana ni mare to koro no wuok oko ching ko wacho gimong'eyo maber ni katiba ok oyiene direct SRC kendo wacho malong'o ni asechiko kata direct SRC mondo tim kama makata mana parliament onge gi ratiro mar direct SRC to mai momi neno ka bunge kinde duto osebet ka yuarega gi SRC nekech nitie kama SRC nyono tiendgi tiende ni ka SRC obiro nyono tie ker to nitiere kaka onyalo ruchore kodgi erokamano ok ber ng'ama ng'iso kite kama na pia molongo ng'ama wacho ni warad kudo tendo mondo walos weche